Ramogi thuolo machielo kendo moro kini machiegni mar yudo weche manyien mag Oimore kokalo e Ramogi TV. Tarehe 25 dwe no mar ang'wen mar 2023 waikoni wathoth preo koda kamago mag siasa kabende waluoni machiegni ahinya wach mar tho e gwenge ma Shakahola mag jogo bende osebedo kipuonjo puonj mobam mag din kama bende koro oganda osetho kanyo bati moyo prochiko. Jipenjore ni to Paul Mackenzie ni en ng'a mano bende wan godo kawuono bro ng'isin to nochako kanisa ne karang'o to ginang'o gini ma osetimo maso moro nosekete lwet sirikal to nowuok e yo machalo nade magi wan godo dhiambo ma kawuono ka bende kaka ni wacho Lydia wach mar siasa Azimio la Umoja kaachiel kod Kenya Kwanza wach twak margi pogruok ne pod oneno e kidni to jomoyiergi nitiere moko mapod nitiere duond buche mamoko kata riwruoge mamoko mag siasa mopogore kod moluongogi mondo gidhi e twak. Bende paw tuke nyakoro Mgajuang James Opondo nitiere kaunti ma Uasin Gishu oluona machiegni na tuke mag skunde opogore mago to gima thoth mane chenro mar Oimore to mokwongo wang'iye fuond weche. Kwan ji machiegni osetho nikech din mar Paul Mackenzie ochopo prochiko bang' ringre mamoko 17 gol e liete kawuono. We must review and ask ourselves if anybody, anywhere, anyhow can preach anything. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki koro singo ne chike idhiridi motegno matayo kanise ma pachoka. Jokor chal mar lwasi oyango ni koth mapek dhi chwe jumani e Kenya mangima kasani oula pod medo hinyo gwenge mag imbo mar piny Kenya. Orwa Kenya koro Mgajuang e chendo ni mar Oimore bethuolo matudi kodwa helai mar tumacho kari adek auchelo no kabende wantiere mbui kanyo Ramogi TV Facebook Twitter YouTube nyiswa pachi kotendegi mag moikoni tino makawuono wantiere kanyo gi Elizabeth Tieno malo kuna weche gi nyinga Lydia Okeyo. Koro Ramogi ber kodwa chakruok nyaka giko nyinga en George Bati machiegni. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki okoni gidhi chako chenro mar chiwo chike ma owinjo luw ka itayo kata yao kendo tayo dinde mapachoka. Kindiki oloso kano olimo gwenge mag Shakahola kama osebed ka igole ringreji ma ichich ni tho bang' yudo puonj mar kanisa mano majiwo gi ne gidonje tweyo nyaka githo. Kaka jafwambo marwa Judith Omondi lero nyaka sani kwan mar ji ma osetho ok tin ne prochiko ni mar kawuono kende ringre 17 lodh oko mar liete ma Shakahola. E odiochieng' mar 5 mar kunyo liete ma oikie ji e bungu mar jadolo Paul Mackenzie e bungu ma Shakahola. Kunyo dhi nyime kaka pile. Yesu wangu. Wananiua, Yesu angalia Yesu. Ka chenro mag reso ji pod dhi nyime kata bed ni moko kuom ji ma itemo res to pod mondo mi owegi. Baba yangu umeniacha. Wach ma osekelo liete e pachoka kaluwore kod kwan maduong' mar ringre ma ikunyo kod ji ma ireso ma wachore ni gin jolamo e din mar Good News International Church. Wachni koro miyo jatend migao mar arita Profesa Kithure Kindiki otimo limbe mar neno kod wang'e gik madhi nyime Shakahola. Buok manie wang'e omiyo golo ote ne kanisni duto ma iyawo kaachiel kod mago manitie sani ma okoni biro mechike wi kaka owinjore gi chwal chenro gi mag lamo kendo jadolo moro amora mar din ka din biro kawo ting' mar weche ma opidho godo jokristo mage. We must review and ask ourselves if anybody, anywhere, anyhow can preach anything. We must answer that question as a country. Any preacher of any faith who kills people or engages in criminal activities in the name of religion must be stopped. And this is the time. Profesa Kindiki okoni gise yawo yore mathoth magitiyogo e yudo maling'ling ma opondo e wi dinde kod ji maluongore ni jodolo ka hie to dolo margi okochiko polo ma osebedo katiyo machiegni kod Mackenzie. Okoni gisechako timo nonro ne jakanisa moro kendo e boma ma Malindi mapuonj mage bende chal gi mago mag Mackenzie. Any living among us who could be under the custody of these terrorists, whether in this property or elsewhere in this country, we must rally ourselves and make sure that we save
lives and that there is no further loss of lives from this kind of dangerous criminality. Limbe mar Kindiki e bungu Mashakahola biro e kinde ma kuonde kano ringre mag joma otho e kaunti ma Kilifi. Yuak ni thuolo mag kuonde kano ringre nyalo Ramogi kaluwore gi kwan mamedore mar ringre ma ikunyo odiochieng' ka odiochieng'. Ringre 17 med kunyo odiochieng' ma kawuono, kwan makelo ringre duto mag ji ma otho nyaka 90. Ji mamoko 2 ma iparo ni ne tiyo machiegni kod Mackenzie e dolo bende ne ondhi, ka ji 3 mamoko to ne oresi. E kinde ma pod anyuola mag ji ma olal medo nyiedhore mar manyo kendo yango ringre, Kindiki ogolo singo mar neno ni Mackenzie ochulo ketho mare. Obogo chwale e doho maduong' mar piny mangima kod ketho mar kelo tho mar ji mathoth ma onge ywago ang'e. It's possible to charge them with the crime of genocide under international and Kenyan law. Therefore, we do not expect that Mr. Mackenzie will get out of jail for the rest of his life. Tend County ma Kilifi kaachiel kod riwruok mar Red Cross ogolo namba ma ji mamanyo anyuola gi nyalo tiyo go e gochonegi. Mae en 199. Bende gikoni gin kod joggi osiptand sub county ma Malindi, kama ji man machiegni nyalo yudo e kony. Judith Omondi, Ramogi TV. Stewenyo kwa mga juang. Jadolo Paul Mackenzie sani nyinge ni dhoganda kendo igoyo mbakane makoni kod kocha kaluwore gi tim ma itudego mano mar chiwo puonj mar din ma dibedni ema orwako jopiny mathoth e obadho mar tuyo nyaka tho. Thuolo ni Mackenzie ni e od ang'ech ka itimo nonro. Penjo maduong' ma moko kuom jopiny koro nigo en mar yango ni to jago ni en ng'ama nade mani kod oteku mar jiwo jopiny maluw puonj mage nyaka e okang' mar tho. Nyakora mga juang mae nonro mar jadolo Paul Mackenzie. Paul Mackenzie. Nyinge mokwongo chalo mar jaote Paulo. Kata kamano, timbene kod puonj mage tobam. Mackenzie jadolo makoch ma kowinj nyinge sani to bwongo neno ringre jomotho ma igole bur bang' puonj mage mobam, mowuondo go jodin mage mondo otwe magichwe gi tho. Kaluwore kod weche mabwogo chuny momako Mackenzie, penjo koro en ni jadolo makoch ni en ng'a? To nochako kanisa kinde mane? To bende piny owacho noseyudo ripot mora mora e wi puonj mage? To en ang'o mane omiyo pok okawne ondamo mager mar chik? Kilomita buora kowuok e bungu Mashakahola, e boma ma Malindi wayudo jal ma ong'eyo jadolo makochni malong'o. Nyinge Robert Mackenzie. Owadgi Paul Mackenzie matin, ma bende en achiel kuom jokanyo e kanisa Paul Mackenzie e kinde mokalo. Alikuwa anafanya kazi ya taxi hapa Malindi na akaendelea na taxi kwa miaka kadhaa. Miaka kadhaa ndio akaja akapata wito wa kanisa. Koyango ni owadgi nochako yalo e higni mag 90. Robert lero ni kit yalo mage ni opogore kod mag kanyakla mamoko mag jodolo, manomiyo riembe kanisa adek eka ne ochako kanisa mare mar Good News International. Ama pengine kulingana na mafundisho yao na pengine mafundisho ya kakangu ndio kupatana, ndio maana pengine ilikuwa ikifika hapo pastor naona huyu pengine ananiharibia kanisa yangu, ndio anamtoa. Bang' pogore paro kod jodolo mag dinde adek manoleme mokwongo kaluwore kod kit puonj mage. E higa mar 2003, Paul Mackenzie kanyakla kod jaode Joyce Mwikamba ne ochako kanisa mar Good News International kendo lieko ni ne en gi teko mar loso gi Nyasaye achiel kachiel. E higa mar 2015 ne gidar magiwuok kama kanisa gi mokwongo ne nitie kendo gidhi nyaka e gweng' ma Migingo i Malindi, kaunti ma Kilifi, ka ne gichako kanisa ma bende osebedo ka odhi e nyime kod kit puonjnego. Mondo ni ochop ne oganda mathoth. E higa mar 2016, Paul Mackenzie ne oyawo tesen mare mar TV mane chwalo puonj mag kanisa ne, puonj manokelo chich. E higa 2017, Mackenzie ne omaki kuom nyayo puonj mobam. Puonjgi mane geto ahinya nyithindo ne omiyo nyithindo moko resi kendo ter nyaka kar reso nyithindo ma Mayungu Children Rescue Center. Kata kamano, piny owacho chal ni ne odino ite. Naona kama yani government bado imelegea kimpango, sababu hii kesi ya Mackenzie nimekuwa nao tangu 2017. Nilikuwa na watoto 43 katika children's home na 30 katika rescue center. Katika watoto wote 73, baadhi yao watoto ni kama half of them wamefariki. E higa mar 2018, Paul Mackenzie ne ochako maki kendo ma odadhoge bang' jopiny bedo kod ng'ur kaluwore kod puonj mage mane kwedo somo. Kata kamano ne oduogo we thuolo maonge kum manomiye.
higa nogo piny owacho kokalo kuom board ma ochung' ne weche mag sinema ne oloro TV mar Mackenzie kaluwore kod kit puonj mage mane chich godo. Bad sirikal mar Abura ne okweyo jadolo no gi kanyo. E higa mar 2019 ne odonjne kod ketho mar chayo chik kendo dhi nyime chwalo puonj mobam ka bende ne otiyo gi muma e siya oganda. Kata obedo ni joluo wacho ni piny nigi raba, timbe Mackenzie ne pod otamo rap piny rucho. Dwe mar adek higani, maling'ling ne owuok ni jadolo no ne oketo nyithindo moko mondo lem ka gitweyo ma gichwe gi tho. Ka Mackenzie nochako ndhi kendo. Bang' dhiye kendo chak nonro, ringre bura ma ichich ni gin mag jokanyo mag din mare imedo yudi ka otho kendo iki liete makanyakla e bungu ma Shakahola. Kata obedo ni medo dhir piny owacho mondo kaw ondamo mager ni jadolo no, dwaro en ni mondo tim nonro mong'ith mabiro yango jodolo mamoko manyalo bedo ni bende chwalo puonj mobam manyalo kelo tho kaachiel kod hinyruok ne oganda jo Kenya. George Bati, Ramogi TV. Osura ne nyime nyako Ramogi. Wach mar medruok mag dinde ma yore ma osesieko e pacho ka pod medo nyuolo mbaka to ahinya kaluwore gi midhiero ma osejuko jopiny ma otenore kod dindego. Oganda bende penjore gima jopiny rango kapok gidonje din kata lutore matut e yie mag kanisne. Simfros Okenda ne otwa kod oganda gi jodolo e wi yango kanise makare kendo ma ok nyal rwakogi e midhiero. Odiochieng' mabich kod reso oganda e puodho ma Shakahola. Kaka sa medo sudo kaka kwan joma otho medore. Thoe mokel kod puonj magalagala mar jadolo Paul Mackenzie. Penjo maduong' en to ang'o matimore moko kuom ute lemo ma pacho ka. Ne waloso gi moko kuom jopiny e wi moko kuom gigo magirango kapok gidonjo e kanisa. Dhie kanisa mar anyuola ni gi jodala wuok ni kibire town kae tidonje kanisa mopogore. Dhie kanisa mano idonge kichako tis. Nyaka ing'i ni doctrines mag church chalo nang'o. Mar ariyo nyaka ing'i ni ati kanisa ni be en kanisa mang'iyo doctrines mag regulations mag Nyasaye. Nyasaye kidhi e kanisa tilemo gi chunyi ting'iyo gima dhi nyime. Jadolo Evans Omolo jiwo jopiny mondo go kogno kanisa kapok gidonje. Ng'ata ma en jakristo, ng'ata madwaro weche mag lemo, ng'ata madwaro weche mag dongruok kendo dhi nyime, moluongo ni honni, mondo obed motang' ahinya kod kit dinde mosieko kawuono moger alwora mar ng'ata achiel. Lois Okelo ma en jadolo kendo jahocho lero ni nitiere ranyisi ma ng'ato nyalo tiyogo e rango ponono ni kanisa moleme en achiel kuom mago manyalo bedo gi puonj ma ok ni kare. Ka entiere gi chik ma awacho ni ing'iyo kaka ichiemo, gik michamo, kaka irwakori, ochiegni pimni nyaka kaka inindo. Ka in ng'ama mama bende nitie kaka ipuonji gik monego itim gi samoko onego itimgie, to magi gin gik monego bed ni inie kod thuolo ni itimo gi sama owinjore gi kaka owinjore, to onego bed ni chako bedo motang'. Lois lero ni chan gi bedo chien e dongruok ema miyo jomoko rengo dhi e dinde moko matemo yalo mwandu kata konyruok ka mine ema kinde mathoth ringe kanisegi. Osike gi midhiero gi responsibility ma joma mine nigo en matek. Mar ariyo wan mwanyuol. Inwang'o ni gweng' kata yudo ng'at manigi nyalo manyalo kata golo $20,000 to otimo go gimoro ne jogweng'. Ing'e ni ok yot ahinya. Emomiyo ka wayudo ng'ama dwa kelonwa ngima mayot to owacho ni en Mombasa, tibiro yudo ka jaluo biro dhi, obiro go tuoro, obro uso maka, otongo yien to go maka, to onwang'o pesa $1,000 modwa idho go bas mondo dhi Mombasa kucho. To kanisa maber chalo nade? Ang'o ma piny owacho onego tim e konyo reso oganda kuom jodolo mowuok oko mar chamo chuny rombe? Maberie chutho ni inwang'o koketo mahino e wach mar familia gi wach mar ngimani kaka bedo maber, tae iyudo ki igo atwa. Koket chik ni nitie kiwango manyaka ichopie, gi higa manyaka ichopie, gi jok manyaka ibedgo, gi structure system manyaka ibedgo. Nyako Ramogi, ma en thuolo mari mar goyo kogno kanisa mileme. Ponono ni en achiel kuom mago manyalo biro hinyo ngimani kata oyo. Simfros Okinda, Ramogi TV.
Kapod wago tarubine moko midhierni abendo kwako piny Kenya kuom gajwang' miyo maitudo gi nek mar nyathine ma higni 2 bang' ng'ado fuonde kod pala idhi loro ne tesend obila ma Kitengela kuom thuolo mandala 10 mabiro ka nonro pod dhi mbele. Olivia Naserian maki e tipo mar ong'we yamo gi jirendene ka ochweyo nyathine gi pala kendo golo nyambiye mochweyo ochamo. E tipo masani oselandore e kor mbui, Olivia Naserian ma higni 27 nenore ka ni dier ode manie kar dak ma Milimani e kaunti ma Kajiado en kod nyathine ma higni 2, Glory Njeri, sa en 3 otieno chieng' Jumapil mokalo. Onge lawi dende, winjore kowero wende moko manyiso ni osebedo kokalo e midhiero moko ma ok ong'ere maler e ka bang'e ochako chuo nyathine ma higni 2 no gi pala kopogo fuonni mag dende kendo ochamo moko kuom fuonni mag nyathino. Magi duto timore ka oloro dhoudi magode. Jirende ochung' oko katemo goyo koko ka kwere mondo mi owe timo tim makochno. Kata kamano, ywak margi ne ok onyuolo lemo ka Olivia ne odhi mbele kapogo fuonni mag nyathine kower. Bang' rem konyo nyathino, jirende nogo ripot kobila kuom hai marach e seche mano obila chopo. Nyar Olivia no osewito ngimane. Olivia nondhi gi obila. Okinyi makawuono, Olivia Naserian nochwale doho ma Kajiado kama obila mago kwach kich no ko thuolo mandala 13 mano matimo nonro e wachno. Jang'ad bura e doho no ma Kajiado Jane Kamau ong'ado ni Olivia ibiro dinne tesend obila ma Kitengela nyaka tarik 8 dwe mar 5 kama ibiro donjne gi ketho mar nek. Wachone ni Olivia ne owuok e od dweche 8 mokalo kadhi e gwenge ma Kirinyaga kama wuon nyathino dakie. Bang'e noduogo juma mokalo ka joma osebedo kanene wacho ni chal ka gima osebedo gi dang'ne mar paro. Obila dhi mbele gi timo nonro matut e wi wachno. Odhi nyime nyako Ramogi, odiochieng' mokwongo mar lalruok e kind Kenya Kwanza kod Azimio chalo ma olwar e Luanda bang' kweth ariyo go rem chopo e winjruok mar kaka owinjore gi tatwak. Chuno kweth go maradoko kuod wach ko tenruoge go mondo mi omi gilere wi peka mano mar weche makelo pogruok e kindgi. E fombo mar Walter Nyambaga noluwo wach ni nyako Ramogi kendo miyo ripot machalo kama. E kinde romo mar ariyo mar kweth Kenya Kwanza kod riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance boma Nairobi, jokombe kamiti ji 14 oketa yanga ni twak margi othachupi kendo winjruok olwari e Luanda, wach mamiyo nyaka gidog kuom jotendgi ma en jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga. We've hit a stalemate and we've suspended these talks until such time as there might be consensus along the lines reached or the position changes. But the talks are not, they are not suspended per se, they are just adjourned. Honorable Otiende Amolo, the co-chair of the Azimio Coalition, and myself to meet His Excellency the President, William Samoei Ruto, as an appointing authority, and also meet the former Prime Minister, the Right Honorable Raila Odinga, as a co-principal and appointing authority, so that we can give them a report. Gigo mosebedo badho network okelo kanyakla nyono ja od bura ma Eldas Aden Kainan mar dond bura mar Jubilee kanyakla mar Kenya Kwanza kod ja od bura ma Pokot David Kosing manie kweth Azimio e kata odoko ni dond buche mar Kenya Union Party to siro Kenya Kwanza. The position stated by Azimio may be correct even with the register of political parties and everywhere else. However, as a matter of fact, that may not be the case, because as far as Azimio is concerned, they have expressly expressed their intention to work with Kenya Kwanza. The Jubilee Party has not signed any post-election agreement with the Kenya Kwanza team. The position so far is that Jubilee still remains in Azimio. They have not exercised their rights under the coalition agreement to withdraw. And as such, there's no way one member of Jubilee who is part of Azimio can be part of the membership of the opposite team. Utinda molo lero ni Aden Kainan, en jalup Wycliffe Oparanya ma en jakom mar Azimio, ka David Kosing to en jalup jakeno mar Azimio, gino mamiyo ok giseyiere weche mag jwang'o duond buche mag siasa, ka ok oluoro kod chike matayo duond buche mag siasa go, e kaka ondike kod apisi marango duond buche mag siasa, midendo ni ORPP. The Honorable Aden Kainan is a vice chair to the chair of Azimio, and that remains to date.
The Honorable Kosing is the deputy leader, and as such has not made any motion or any indications to move. I will also have you know that the Honorable Kosing holds the position of deputy treasurer in Azimio to date. Kenya Kwanza kod Azimio koro dong kod yiero manyalo kelo winjruok kaka ka jodito ma Kenya Kwanza ogolo jo od bura ariyogo kata jo od bura go yiere mar wuok gino wuon kamitigo ma oko sundgi. We can go for a win-win situation in these talks, which means no side loses. And the only way that can happen is for the two core principles or the coalitions themselves to withdraw the objections. If that happens, it means Honorable Kainan and Honorable Kosing continue to sit in these particular talks. It's a win-win for everybody. Is if our appointing authority choose to withdraw any of those gentlemen on their own accord, because that can also be done. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Wadhi nyime nyaka Ramogi kendo wang'iyo motendre kod weche mag koro chal mar kor lwasi kama duol mochung'ne koro chal mar kor lwasi pacho ka ogolo milome ni koth mabubni dhi chwe gwenge mopogore opogore ma pacho ka kochakore odiechieng' mar tich adek mar jumani. Ote manochwal ne ute fwambo duol no yango ne gwenge mag masawa mar piny Kenya, Oimore, Nairobi, kadhowadh nam chumbi kod nyandwat ma ugwe dhi yudo koth mathoth chieng' tich adek. Gwenge ma Kaluo kod Imo mar Kenya bende dhi yudo koth mathoth chieng' tich adek. Kopogore kod koth, yawo mapek bende dhi kuthe counties kaka Homa Bay, Kisumu, Migori, Nyamira, Nakuru, Kericho, Kiambu, Kitui, Makueni kachiel gi Bomet. Jodak mag gwenge go koro ijiwo mondo obed akicha ne muomruok mar pi kendo gikwayogi mondo kik gibuogi e bwo yien, pap kachiel kod wuotho e pi kaka yo mar geng'o masiche mag polo goyogi. Kaunti ma Homa Bay nyakoro Mgajwang' moheo familia 70 e dhoudhe moko 7 mayudre West Karachuonyo kaunti ma Homa Bay pio ula odaro e utegi ma gipango e dhoudhego. Ma kaluwore gi koth mapek ma dhi nyime gi chwe e pacho ka makoro kelo nyaka kethruok mag mwandu e dhoudhe makono. Ripota mara ma Homa Bay Halia Beach miyo wale mathoth kwa kaunti ma Homa Bay. Nionge yo moro amora ma Tima Homa Bay. Nionge yo moro amora manyalo konyra go kopogore gi jirende na man machiegni. Elimbe mane watimo e dhowath mar Tausi West Karachuonyo wuode ka chud bura ma Karachuonyo yango chandruok ma midhiero mar oula okelo ne jogo mopango ute dhoudhego kaluwore gi koth mapek ma dhi nyime gi chwe pacho ka. Tausi en achiel kuom dhoudhe madirom 7 e alworano ma familia ma kwan gowengo 70 pi mapong' kendo muomore ne odaro e utegi ma gidake kendo rocho chenro mag lupo kaachiel kod yore mag ohala e dhoudhego. Lea Kinyi en achiel kuom jogo ma masira mar oula okelo negi chandruok. Koth kano yuda ot gi nyithindo, koth no odwa nega ot gi nyithindo nikech ot no mukore maonge kata kaka na nyalo chako. Gik moko no miya kanyo machalo kaka kredi moko na kano nega ng'ato emano mako ot. Sirikal mar country ne wakwayo ni mondo miyo okonywa nikech onge kama nyalo dake. Gik moko no dhi nam, nyaka gik ma nyithindo nindo no dhi nam, nyaka onget mane nyathi umorego no dhi nam. Familia go bende sani odong' nono bang' mwandu gi mag udi. Pi oula ne oywero nyaka nam Lolwe tok ka utegi ma gidake ne pi omuomo kendo sani koro chunogi mondo gimany kara jotir wedegi. Nayudo ka gik moko dhi nam omuomo nyaka koro ot magi kombe na gere pi omodho. Oda bende osienyre gi kona moro momukre kadhi piny. Koro adwaro mondo ayude konyruok mar kaka nyalo chunge. Naloko an michele kanyo bende adake. Michele odhi nam, oganda, olayo, ngano bende an godo odhi te nyaka mogo machamo. Adong' gi chandruok gi nyithindo, alamo mana nindo dayo moro miyo jikon na ninde. Koro sana kwayo sirikal koyie okonywa kata yo man kani oloso mondo oula no baro dhi e nam. Jolupo bende ywago chandruok maduong' ma oula okelo negi e dhoudhe makono, gino makoro rocho chenro mag lupo e dhoudhego. Sani koro alalo bandani, gik mancho an ge bandani mancha jolupo oseloso mondo gibed gi gigegi mago te pi okawo dhigo nam. Yiethgi moko kata kigo picha kadibu no ka yiethgi moko be moko dhi. Moko no manya nyoro.
jakom dho wedhe ma West Karachuonyo Ward Samuel Osendo wacho ni dho wedhe makono yudo lal maduong' kaluwore gi masira mar oula ka gikwayo sirikand kaunti kaachiel kod migepe mamoko mondo yie okonygi. Balarawi ne pi opong'o udi ma joma ni kanyo nodhi onindo mane fish banda kama ginyalo ninde onge na gidhi gi nyithindo kabiro doho udi madhi udi 60 pi oketho kendo jogo bende ne okoso kuonde nindo kibiro Kodero ne pi oula mar ng'ongo moa goduma nomuomore malach mokawo ng'at achiel monego. Wainyore e ridruok mar pigni, wakwayo sirikal mar kaunti ni mondo konywa ong'iwa. Dho wath Matausi ka en achiel kuom dho wedhe mathoth e West Karachuonyo Ward ma pi mapong' kendo muomore kelo chandruok mapek ne jolupo kaachiel kod jogo modak e dho wedhe gi eki. Kwayo margi maduong' ne migepe mag sirikal mondo owuog oko okonygi e chandruok ma sani koro gikale bang' pi mapek kendo muomore kelo negi chandruok e dho wedhe makoni. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Pod wane mago motenore kod weche mag oula kaachiel kod koth. Familia moko 50 e gwenge mag Komenya e West Alego e kaunti ma Siaya kwano lal bang' koth mapek kelo oula kendo yweyo gwengego. Jodak go nyonindo e koyo bang' oula muomo nyaka e udi kendo wegi gi achiedh nade. Bende giywago lal ewi lal ma giyudo e puothegi ma bende koth oketho. Jopur manyocha osekomo wacho ni oduma kod oganda magi okethore e ulano. Koth mapek osebedo ka chwe alwora mar Siaya mana kaka osebedo ka timore e gwenge mamoko imbo mar piny Kenya. Koth bende chwe Jumapili gumudhiambo ka piny ru kod owuok tich owewa kod thagruok maduong'. Wanwang'o hasara kabisa. Kodhno muko ute, kodhno ting'o puothe chamogo duto otero i River Zoia. Kendo wadong' ka sembni ni nono oganda manyoro wategemea ni dwe mar 5 wanyalo bedo go oganda, wanyalo nwang'o gima wachamo. Koro onge. Oduma ma wategemea ni ng'echop giko dwe mar 6 bende wanyalo bede kata goduma go duto koth oting'o. Koro koth nyo chwe ba koth nyo ketho gika. Omuko ute nyithindo 2, nyathi maduong' gi nyathi matin, ute gi omukre duto. Ndasha bende koth oywayo bodhi nyaka e Lake Nzoia kucha. Dane nigi muko mer funde gero gasani. Mago duto gi nasara. Koro sirikal wakwa sirikal oneka kar tumwa. Kora mkajuwa ng'endake kaprayo koda uchiel bang' Sadik chenro eno Oimore. Jino ka ji koro ywago lal ma koth okelo negi ahinya to pi oula matimore kinde ma bende ji nyocha ywago oro kinde mokalo gi midhiero mancha giyudo kaluwore kod oro ma kamano. Lydia apano oganda nyalo medo nyisowa pachgi kotenore gi weche manyien ma wasebedo ka wakelo negi chakre ne wachak kar saa 3 e wang' odhiambo ma kawuono. Rico Demo Kaya Chunge wacho ni ntiere Kanyamkago wacho ni ogwero kama Ramogi TV nikech otang'o negi picha mano matimore Shakahola Kilifi. Kabena neno ka Frederick Ouma kata Agabu mano wuod min Adundo kantire Nyakune Homa Bay County wacho kanyo negi kanyaga magi Pamela kod min Mseko dosiep ne Regan giduto gikete mana kata kamano wacho ni jo Kenya ngimagi okber kendo jodologo onego olugo dwaro mar chik. Wacho ni jo Kenya moyudi ka pod ngima bati ngimagi ok ni kaber kodwaro ni chik okaw malong'o ne jogo jadolo ma bende koro okelo thoe makamago. Ka bende wacho kanyo ngi Pamela kod nyithinde gi joduto kaw mos mage. Ng'eyo gima omaka gi wuoro kaluwore kod milomeno ni ng'at mireso kapod ngima ka dende koro ok ber ahinya to ywak ni wana ne uwa tirese koro oywak ni nege tirese to no tweyo mondo tho koro kiani onkich oneno ka koro gima nege ni opogore gi tweyo mar tho mondo odhi onese omiyo koro ywak wach malich ahinya nyakoro Ramogi weche mabende. But we will miss kata yudo ka ng'ato kata okawo tol derego ang' pod oywak aywaka nikech iparo ni sama ang' odhi negore kende to ok owinj lit no pod nitiere mano en yo mar jokadhano. Otek Lydia neno ka Purity Agai wacho ni awuoro Olivia mano miyo ma to nyathine gi pala monego e gwenge mag Kitengela Kajiado kocha. Kaso ka Bishop Pastor Komborwa wacho ni aneno malera ahinya ong'er kademka awuoro Paul Mackenzie oketho no wach Nyasaye to mago ne Yesu owacho ndalo giko jolemo madier gi ma miriambo
biro pogora e yanga. Baba Papa wuode wanga pala ka bondo weche donjo maliwa ahinya. Wapako tiju maler gi Lydia. Gima wuoro en ni piny orumo. Kabende Pastor George Majes's Fellowship Church to nitiere kodwa e chenro kabati. Susan Odhiambo to wacho kanyo, Susan Odhiambo Chieng wacho kanyo ni en bende omako dhoge ni piny chal ka gima koro rumo nikech weche matimore e Kenya ka to koro nokopogore ne matin. Jean Cloud kantiere kaboch kanyikela wacho Ramogi ler lakini piny orumo. Wacho ni kama kui nego ji kanisa kendo men nyathi be nego nyathine macham nyambi en wacho bende podo mako dhoge gi wuoro bati. An ka endi gi weche ariyo madito. Gina Koko uda sembo na mina ore wacho ni jadolo no onego ng'adne buch tho. Wacho no lit kabisa. Ngima dhano ng'ato dak tuga kamano. Apani en kada en judge to mane gima no nyalo timo to nikech ok en judge Nyasaye be no miye tich machielo motimo. Kasto akwany wotulu kadem to wacho ni wayangne picha miyo mochuo nyathine gi pala cha nikik waume kamano gidwa nene ni en ga. No tange kai ne doho haparo ne njibeni no senene kai kanyo kanyo kabende Liza mano wacho na wuoro gimanyalo miyo kaw nyathine mane yang kagweno en gima bende podo mako dhoge bati wakoyo mati. Wakaona yue nyako Ramogi ka odugo poron gima thoth ahinya Ramogi TV weche manyien mag Oimore kik dhi mabor. Bed kod chenro mong'ith mar ohala makelo kanyakla rieko mar kwano muom midwa tiyogo, riekni mag yudo chiro kod kaka idwa tayo ohala. Ma biro miyo iketo pachi kamoro achiel moriere kendo bomiyo ikawo okenge makare e wi ohandi. As a woman in business, let KCB fire up your female-led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711 087 000 and visit us at any KCB branch countrywide. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.sidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Sidika. Sasa ya mawagamomuya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Chir ok ng'ur seche te.
Ntie seche moko ma chir biro kuom wuoyo gi duol mamuol. To seche moko chir en duol mamuol mamiyi bedo gi geno mar temo kendo kinyne. Par niya, onge gima ber mabiro mayot. Kik ibed kod rapim mar tembe mikale kalure gi rem ma in go. Dial *811 *281# to get chir mar geno. Machiegni kendo nyakoro mga juang e chenro mar Oimore wadhi mbele gi weche go manyien kaka rwang'eyo mago motenre kod thieth gi ngima dhano. Nonro mar riwruok motelo ne weche thieth e piny mangima WHO yango ni e piny Afrika atamalo 95 mar joma mine mayach gi nyithindo gamo tuo mar malaria e rang'iny mamalo. Bende giyango ni kind ji maromo 247,000 e piny mangima magamo tuo mar malaria maromo 234,000 wuok e pinje mag Afrika. Kae kind ji maromo 619 ma wito ngimagi kaluwore gi tuono, ji maromo 503 wuok Afrika. Jatend migawo mar weche mag thieth Susan Nakumecha olero ni sirkal osechiwo nede maromo 16,000 kaachiel kod chiwo yedhe malaria e thieth kaka yo mar kedo kod tuono. Magi giyango kane giyore nyasi mar hingo odiechieng' jiwo lwenj kedo gi tuo mar malaria. For this great achievement. The mass distribution of 16 million mosquito nets during the COVID-19 pandemic, the rollout of indoor residual spraying of houses at household level to kill mosquitoes. The national government has distributed over 16 million mosquito nets to fight malaria. The government has as well ensured that our homes are sprayed with insecticides to fight malaria. The government has also ensured that every facility that you walk to, you at least get your anti-malaria drugs. In the next 1 month, His Excellency the President is going to launch, we are going to kit all the community health promoters. Wakija kwa nyumba yako wanakuja na vifaa ambao wamepewa na national government. It is our plan that every 100 households will have one community health promoter. Let us have creative and innovative ways of dealing with this particular problem of malaria. And once we make use of the 3 pillars, for sure we should be able to conquer and we should be able to overcome malaria such that the prevalence should reduce from 6%, Madam CS, to 1% countrywide. Kora mugi wadhi nyime kamar ni doho mar jotich ma Kisumu kawuono golo chik ne jochiw thieth e kaunti no mane ong'anyo mondo mi odogi tich nyaka winj mang'ada bura manochwal kod kaunti ma Kisumu e doho. Jang'ad buche Justice Christine Bari ochiwo chik ma kama kaluwore kod bura matend kaunti nyocha omako e doho ka giwacho ni ng'anyo ma kamano rocho chenro mag chiwo thieth e osiptende mag piny owacho. Jang'ad bura Bari bende ne onyiso sirkand kaunti ma Kisumu mondo mi ne ochulo jochiw thieth go osach gi madu mar adek kapok ochopo tarik 4 mar dwe manyien mar 5. Bura no ibiro winj kendo tarik 22 dwe manyien. Kaunti ma Kisumu nodhi e doho juma mokalo kendo donjo ne riwruoge jotije 4. Interim a temporary order of injunction be and is hereby issued restraining the respondents and their members from continuing with the strike action that is said to have commenced on the 19th of April of 2023 and that they forthwith resume their duties until the application herein is heard and finally determined. 2 is that parties are at liberty to continue with their planned engagement with the county government and the claimant applicant to proceed to release the respondents' members' salary for the month of March of 2023 by close of business on the 4th of May of 2023 as undertaken before this court. Further orders before Justice Radido on the 22nd of May of 2023. Nyamburko duto kod ute ma itiyogo e ohand kuong' ma pacho ka koro ibiro timnegi ndikruok makende gi piny owacho kaka yo mar geng'o ohand kuong' ma ok ber gi ngima dhano. Man kaluwore gi komishona mar kaunti ma Nakuru David Kainga oloso bang' obila timo apedha kendo mako kuong' ma ok opuodhi Nakuru kod gwenge mamoko. Jafwambo marwa Brian Nyilima miyowa ler mar wachno.
Magi gin kuong kod yedhe mamero ji ma ohandgi oyangore nomedo jimbore e pachoka ka koro bad migawo mar obila nenore ni nigi lweny mager mar tieko ohala ma kama. Behind me you can see a number of crates, quite a number of them, and also cartons that are containing those counterfeit drinks. E kaunti ma Nakuru, obila mako kuong kod yedhe mamero ji mag nyasore maromo shillings milion 3 mawachore ni ne obo kendo pande e kar dak ma Lakeside Town. Impound around 61 crates of this Santa King ice. We also have another 27, totaling to around 88. So Santa King ice, we have around 88 cartons. We also have another drink, another spirit that is called Trigger Potable Spirit, around 97 cartons. Yangore ni kuonge yudi kaonge kod amuri mar KRA mowinjo bedi ni miyo jo hala lesen mar uso kuong makamago. This drink doesn't have any sticker, either from KRA or even Kenya Bureau of Standard. Additionally, we have this one from, it's called Trigger Potable Spirit. This one doesn't have any sticker. Midhiero makama bende no nenore gwenge mana Nyuki e kaunti ma Laikipia kama ruoth magweng'no ne omako moko kuom kuong'go. The complaint from the community is the issue of storing the alcoholic drinks in a residential place, and even their children, they are seeing it. Hii pombe ambaye inasambazwa hapa ambaye tunashuku haijamiti ile standard ambaye zinatakikana. Tumeweza kushika lori moja na ilikuwa imebeba carton 1000. E gwenge makabar konya e kaunti ma Nandi bende obila notimo apedha. Brian Nyelima, Ramogi TV. Wadhi nyime peni mathoth e kaunti ma Migori sani okalre kendo jowuoth bedo kod pek e yoregi mag wuoth. Migawo mar apaya kod wuoth e kaunti ma Migori oyango ma ka giwacho ni kethruok mag apeyinigi okel kod koth ma bende koro osebedo ka chwe e kaunti no. Jatend migawo mochung' ne weche mag apeyini e kaunti ma Migori John Oringo lero ni thoth apeyini okethore kaluwore kod koth owira ni thothgi ne ok olosi e higni 2 e giko tend gavana machon Okoth Obado. Oringo wacho ni giseyudo ywak mawuok kuom oganda kotenore kod rach mar apaya kendo kaka kaunti gidhi nyime kod loso apeyini makoro ok kalre seche ma koro girito koth mondo mi odog piny mondo gilos apeyini duto ma oketnegi omenda e hika omenda mar higa 2023. Alo ne okong'igi higa machielo ne chal ka gima bende ne owegi. So ne wan gi data ni ndernigo onge kaka ginyalo konyowa. Ni wan go kama ng'eny to ok ne ginyal tiyo. Wayudo grade achiel kende manyalo tiyo. Ting'e ni Migori duong' those words. So nawacho ni mondo mi wabed effective wakony ji nyaka wane ni tingni wagi gi tipas wagi waloso gi magitiyo. E higani mar omenda ni wadhi loso about 90 roads ma wadhi loso to gi bridges gi culverts ma romo 15 kama. Kora mgajwang' chenro dhi nyime mar kojo Kenya e pacho ka kuwuok e piny Sudan kama lwenyo osebedo ka dhi nyime. Otieno ma piny Ruoko kawuono jopuonjre 39 nyochopo e pacho ka bang' ka nyores gi e boma ma Khartoum kama lweny ochwechie. Jopuonjre go gin mago mag Mbalariany ma International University of Africa ka bende jopuonjre go nyoting' gi ndek jolweny ma Kenya kuwuok e paw ndeke ma Paloik mantiere milambo mar Sudan. Jatend migawo mar arita Aden Duale ne oromo ne jopuonjre go kotenore gi jotelo mamoko mag piny owacho. Jo Kenya mamoko pod igeno ni biro medo chopo e pacho ka kaka imedo somgi kowuok e pinyno mar Sudan ma sani kweth 2 mag jolweny omoko e dhaw. Odonjo weche mag ohala riwruok mokelo kanyakla kembe ma ondiko oganda e tije pacho ka FKE koro ywago medruok mag osuru ma piny owacho osebed ka chwalo kama giwacho ni mano medo pek mar timo ohala.
Jaratije mar FKE Jacqueline Mugo wacho ni lwasi mar ohala sani osebedo ka kethore nikech pek mar osuru ma imedo kinde ka kinde pacho ka. Our concern is that the government needs to broaden the tax base to avoid overtaxing businesses. And we also know that there are very many new taxes and levies which are being introduced to support the bottom-up economic development plan, which we support as a federation. Our concern is that businesses are struggling. The 3% deduction, I think at this point the target are the public servants. When the idea of affordable housing was introduced, the federation supported the idea, but financing it has been something that we would want to engage better on. Kambi maruso nyamburko CMC Holdings koro oseyango ni gibiro riembo e tich jotije 169 higani kapok giko ma dwe mar 9 chopo. Ilome manogol kod jata tije mar kambino Sakiba Altaf. Jotijego machakore tarik 25 dweni biro nywando jotije man kod lemo ma opogore opogore. Altaf bende wacho ni jogo ma biro gole tich biro yudo ratichgi kaluwore kod chike maturka. CMC osebedo kod pek mar uso nyamburko e pacho ka bende Kenya pod nyiewo thoth nyamburko ma osetigo do kowuok e pinje ma oko kaka Japan. Odhi nyime nyakora Ramogi, kambi mar gomo kuon Kitui Flour Mills koro yawo bade mar loso mor chiedo kaka yo mar loso thuolo mamoko mag ohala mar kambino. Mana kaka jafo maro Edwin Okoth lerono, kambino chano tiyo kod nying mokgi ma oseng'ere chiro kaka yorno madonje chiro no manyien mar mor chiedo. Kitui Flour Mills ma osebet ka rego mok kuon kod mok chapate pacho ka kuom thuolo moingo higni 30 sani koro oseyango mwandu manyien ma gidhi chwalo chiro. Dola e nying ma kambino miyo mo chiedo manyien ma koro osechako uso chiro, kamano e nying ma gisebet ka gitiyo ge mogo mar kuon kod mar chapat kuom thuolo ma gisebet go e chiro ma pacho ka. Jata chiendo mag omenda kambino Anwar Bajber wacho ni ne gikawo okang' ma kamano mar yaro ne gi ohala kendo chwalo ne jonyiewo mwandu ma gidwaro. What it really is as a company is we found that it was high time now we diversify into other areas. So what we've done as a company is categorically to come up with different kind of brands to cater for different kind of things. And we decided why don't we add more value to whatever we're already providing. And it's a product we believe it's add values to those who wants to buy something at a higher price. But we also have a product which is affordable to each and every month. Anwar wacho ni nonro margi oseyango ni yuto mawuok kuom uso mo chiedo dhi medo yawre kod atamalo 33 higa ka higa e thuolo mar higni 5 mabiro. Kambi mar loso mo chiedo no osegere gwenge ma Vipingo, kaunti ma Kilifi, kama ne jodak kambino singo ni biro yudo thuolo mag tich kachiel kod thuolo mag ohala. It's a place whereby we thought that it's a place we will grow at, both in terms of its infrastructure, in terms of the job creation. I think the most people who are benefiting are the people who come from the Kilifi countryside. So we've played our part. We are trying as in different and many ways we can as a company, just to see how much more we can do to our brothers and sisters in this country. We kambino ma oseyawo bede kuonde mopogore opogore pacho ka mag rego mok kuon kod mok chapat koro bende singo ne gibiro medo keto mwandu e pacho ka kama gigeno ni lwasi mar keto mwandu biro medo bet maber. Nok mar mo chiedo ne okwako pacho ka bang' bedo kod ng'ikruok e moko kuom mwandu ma igolo e pinje ma oko higa mokalo. Okang' manomiyo nengo mwandu no idho kod mok tin 60%. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kora jang bengi mar Credit Bank oriwore kod kambi mar chwalo omenda mar Money Transfer e chenro mar kelo yo mano mar chwalo omenda e nengo mayot. Chenro ma osir kod riwruok mar pinje jo Europa EU kaachiel kod IFAD chano tiyo kod riwruoge saga mapacho ka mar neno ni oganda ma odak e pinje maoko ochwalo omenda ne jogi e yo mayot kendo mapiyo. European Nation ni kod chenro machalo kod mane pinje 7 mag Afrika kama jogo mayudo omenda kawuok e pinje maoko bende ibiro tudi kod chenro mamoko mag keto mwandu. The project aims to bring down the cost of sending remittances by more than 50%. Now, this is
extremely exciting. When you gross up the cost of remittances and sending money, initially when we worked out the numbers, it was coming to around about 9%. Obviously, riding on the CanSwitch platform and the remittance partner RIA, and of course IFAD, it was coming down to around 6%, but now what we are announcing to you today is, as Credit Bank, we are willing to bring down that cost to 2%. I hope you can clap for us. We believe that we can take advantage of our wide circle networks within our rural communities to make remittances more accessible, obviously at the lowest possible cost. And this project will initially work with a few circles for the next 16 months and onboard additional, maybe 36 in the next month. Gimineno ni nyaka ole mafua ni en kemiko moro mamiyo maua ni ok jowre. In behind Pandey. Excuse me. Anne, behind Pandey. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu. TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'en ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Bed kod chenro mong'ith mar ohala makelo kanyakla rieko mar kwano muom midwa tiyogo, diekni mag yudo chiro kod kaka idwa tayo ohala. Ma biro miyo iketo pachi kamoro achiel moriere kendo bomiyo ikawo kenge makare ewi ohandi. As a woman in business, let KCB fire up your female-led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711-087-000 and visit us at any KCB branch countrywide. Kenyans are winning big on SharpBakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. SharpBakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. SharpBakey.com. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Machini ya Ramogi bang' wuok iwiyo wadonjo weche mag tuke. Joloch higa mokalo Kaya TV Dr. Agri kaachiel gi St. Anthony Kitale matugo tuke mag hockey nochako tuke mag sikunde sekondar gi loch e tuke ma ibago e kaunti ma Uasin Gishu. Ifomora James Opondo miwaler mathoth koa e kaunti ma Uasin Gishu. Tuke mag sikunde sekondar tama mokwongo nochakore ayanga e sikund sekondar ma Hill Girls boma ma Eldoret, kaunti ma Uasin Gishu.
E tuke mag okapu e kidieny mar yowuoyi, tim sekondar mar Dr. Agri magin joloch higa mokalo noloo sikunde sekondar ma onjiko points 60 kuom 53. Laser Hill mawuok hoho mar Okaka omako thuolo mokwongo e pool B. E pool mar A, tim sekondar ma Lukenya omako thuolo mokwongo bang' aloyo tim sekondar ma Thika points 72 kuom 36. E kidieny mar Wakeni, joloch higa mokalo Kaya Tiwi omako thuolo mokwongo e chung' mar timbe e pool A bang' aloyo tim sekondar ma Honorable DM Amin points 122 kuom 0. Winning against Onjiko is a big bonus for us as we march on to play Laser Hill and the team from Northeastern before we qualify for the semi-finals. E tuke mag rugby, jotugo 7 koni gi koni, tim mar All Saints noloyo Mangu points 22 kuom 6 ka tim mar Ofafa Jericho mawuok e county ma Nairobi noloyo St. Patrick's points 19 kuom 11. E pool mar B, tim sekondar ma St. Anthony noloyo Kisii High points 8 kuom 6. Game ya leo imekuwa good, although tulianza bet low kidogo. Tume come back in second half and ndio tries imeanza ku come in na boys ndio wamesettle into the game. Mangu was not an easy team. They were a bit heavier than us, but we have managed. The boys were up to the task. Tim sekondar ma St. Anthony Kitale magin joloch higa mokalo e tuke mag hockey noloyo tim sekondar ma Meru gonde 2 kuom 0 e pool A. Tim sekondar ma Maseno mawuok e Nyanza nowuok 0-0 gi tim mar Nairobi School. Gima duong' ni wabiro ka mondo wakaw kombe ni. Koro wa plan ni game makiny nyaka walo, ochuno nyaka walo. Mano wadhi dok e drawing board godhiambo ang' wadhi timo basics mano gimomiyo nok wawin kawuono. Sikunde mawuok hoho mar Okaka bedo kod odiochieng' maber e tukegi mag sikunde sekondar odiochieng' mokwongo mibage sikunde nyiri ma Hill Girls mayudre e boma ma Eldoret. Odiochieng' makiny igeno ni tuke mag ng'wech mag nyithindo manie bwo higni 20 bende brodhi nyime e sikunde nyiri ma Moi Girls. James Opondo, Ramogi TV, Eldoret, Uasin Gishu County. Kamachalo heni Mwaniki Muchanga ma hikeoni ang obedo jaloch mar Shabiki Kind Jackpot jumani. Mwaniki mabende tiyo tije mag orak mag pur e county ma Kiambu oliko kare duoko 11 kind duoko 13 mag Shabiki Kind Jackpot. Ochano mar nyiewo del chak ne minode kaachiel gi yawo ohala mano mabiro konyo familia ne kinde mabiro. In bende mondo mi idonji e tugo ne nyalo oro ote machuok ka indiko KJP tiore namba 2963 ka itiyo gi siling 50 kende. Last week na leo ni wewe. Leo ni mimi. Na mimi naonaga ni kama haikuriagwi. Kwa tezaga lakini sitezagi sana. Au nikikosa pesa zinajua mimi nakaa. Nikipata naweka. Mimi nasema bahati haijulikani. Na ndio hii. Wadhi nyime nyokora mogikoro wadonje motendo gi weche mag tuke adhula. Kama ni tim mar Gor Mahia kawuono yudo sir mar omenda mar siling 800 mar konyo chulo jotugo omenda gi mabalang' kata bonus. Migawo mar tudruok kod lony manyasani Eliud Owalo hemo chiwo sir makamano. Magi timore kinde ma ne obagi nyasi mar math mokinyi ne jotugo mag Gor Mahia kogalo e magawa ma Serena. Owalo wacho ni Gor owere kod tim mar siko loko jotugo higa ka higa machwe kelo pek ne timno. Jakom mar Gor Ambrose Rechiro Poyo Owalo kuom chiwo kony makamano. So the Ambrose is charge of security and assistance. I first of all want to appeal to those players who leave us. We do not intentionally refuse to pay you. We don't pay sometimes because we do not have the money. If we have the money, we will pay. But the amount that we get from the sponsorship is hardly sufficient to pay the salaries and meet the daily operational expenses that we are confronted with. You have got a young but extremely talented team that, if nurtured and kept together, can go places. We have always had good, talented players, but year in, year out, we lose some players
and then bring in new players. And that breaks the rhythm and consistency in the team. Masura ni nyime Lydia kendo wangi mago motendre kod weche maga tuke maga dhula podi mano Mathare United kachiel kod Kariobangi Sharks. Kono mgojong team mar Kariobangi Sharks kawuono lo Mathare United gonde ariyo achiel tugo mar league mar FKF. Gonde ariyo mag Sharks no loko kalo yo pitch achoma tila pagareyo mana kaka gol achiel mar Mathare United bende. Pia vile Kithi Mbale kwake Polo Koth. Atafuta Matthew Kithi Mbale. Chezea visivyo roho inadunda. Anagirisha mara pili Tyson. Tyson Otieno. Tyson Geoffrey pembeni kwa kiwekeza Curtis. Anajaribu kuingia yupo chini Daniel Otieno. Chini jina lake. Curtis wekeza. Piga pembeni kule kulia. Alificha kweli Curtis wekeza. Arudisha mchezoni vijana wa Mathare United. Saba Julius. Tyson sasa. Naita mguu kushoto kule nafasi. Nasukumwa namna gani anaamua nini? Mkwaju wa penalty. Francina Hamale atajikwamua. Omar Zamwadisa. Anageresha tu. Tyson Otieno. Alitumia mbinu Nyoko Ramogi erokamano nyakuom kete Ramogi TV mano bende makoro kelo e giko mar weche manyien mag Oimore. Kata kamano nikech wasingo ni wabiro ng'iyo moko kuom weche ma in bende konwa kaka pachi kotende gi weche manyien wang'e ni gin mage ma wayudo kapok wadhi ot. Bati kapok wawuok eno ka wang'nwa lidha matin mago pacho ganda e weche mane wakelo. Dave wuode kochia Omoya Ramogi TV lero Omoya kono. Achone gimarach ne en ni Mackenzie wuonde nyirombe to ento onyono mogo. Mano wach malich ahinya. Kasto ka anoka Miliorinda wacho ni Nyasaye ber kendo ogwedhe Ramogi TV miyo ging'eyo weche matimore koni kod kocha Agnes Omoya kachiel kod Carolina Dhiambo bende wacho ni mano en Ramogi TV miyo gibedo ging'eyo ahinya. To Carolina Dhiambo wacho ni awuoro ahinya Mackenzie kanyakla kod Olivia kaluwore kod gima nyalo donjo e chunygi makata kopo ni ng'ato wito ngimane to gin gidhi mana nyime siro wachno. Neno ka Tony kawuok nango akaye ni kanye bati wacho ni midhiero omako gimaro ula gi kwayo kony. Nango parani waboluo ni nango ni kanya. Bonzo kawuok Rongo wacho ni Ramogi TV makare kendo wacho ni Mackenzie ujibed ni tweyo chuth. Kaeto Odongo Okok kawuok Kamasia wacho ni Kenya wantiere piny wane pinya mogik. Wacho kanyo ni waotema bedo kod ritruok makare ahinya to Jokristo mora ma untie mondo mekik wuondo gi puonj mobao. Ramogi ler kendo ber ahinya Frederika Nyariaro kawuok e gwenge mag Muhoroni Oimore jo Ramogi midhiero omako mar oula wakwayo kony mano iluongo ni owuok nango ndiko mane NNY kowuok nango kora Kenen Tonia Kenen Ani onyalo nyisowa. Kasto Abonzo kawuok Rongo Ramogi TV eyo makare Mackenzie to koro winjo twe chuth. Hai haparo ni watie kanyumbati nikech Sarach ano Brano tieno kandira Sumbi Chirien bende entiere kodwa wach Mackenzie omako dhoge aneno ka Frederick Nyariaro kantire Moroni bende wacho ni entiere kodwa chenro Moroni Ramogi TV ler eyo mokalo. Lydia ge kinde ni endi bende aneno ka Honorable Babu Owino ma en jaod bura ma Embakasi East wacho ni ok owinjo bed ni piny owacho koro chako keto sigana mathoth ahinya ginene gitimo nonro kendo lo e yor adieri maneno ni omake kendo yang kata mana dinde mamoko bende manyalo bet ni otudore kod wach mar Mackenzie nikech wacho ni joma thoth ma iikogi ng'ani ok nyal timo gi kende nyiso ni nitiere tudruok malach ahinya manyaka koro sirikal ket tim kuong'ruok kata singruok mare marito ngima oganda kachiel kod mwandu gi maonge dewo ng'ato. Faith Mzomo beni kodwa chendo wacho ni kete mana ka Ramogi TV but nikech sano kosekala ng'wen gi bathe paro ni koro walore mondo we ogando yue kata kamano elo timo konyo wacho ni weche gi reporters moko moya counties duto wapacho kaka chiel gi
joga bendo siro wa hichol ni weche kamotingo je bonyo Ken Mugakache gi Lizi Simani e studio kanya kor mgajuang mogero kamano kuom medo kete mana Ramogi TV kinde duto. Nyinga Lydia Okeo obedo chino makala. Ero kamana nyaje loko maro osebedo Elizabeth Otieno nyakwara Ramogi. Koro kaka Lydia wacho ni sani oseyuso en sale jokadhano koro dhio buti ril kendo di chieng' makinyo ganda duto nyakwara Ramogi kamoro amora ma untie poch gi pak. Nyinga en George Bati.